Johera Magdon Bura mar ODM nochopo karomgi e pautuke magusi e kaunti ma Kisii kawuono. E kinde mana ODM obago nyasi mar rwako higni 20 nyaka ne chake. Nyasi mar hingo higni 20 mobago duchi makawuono e kaunti ma Kisii. En achiel kuom nyasi maduong' burano osebedo katimo e gwenge mopogore opogore motelo ne nyasi mar tipo mar hingo higni 20 ma ODM chano bago e kaunti ma Mombasa e dwe mar 10 mar higani. Kata kamano thoth jod bura moyier kod ODM e kaunti ma Kisii ne obuono mar chopo e nyasi makamano. Ne en nyasi rwako higni 20. Nyasi mane duond bura mar ODM bago e kaunti ma Kisii. Nyasi mano yuore gi jotelo mopogore opogore. Jotelo mano yuore nyasi no omedo poyo duond bura mar ODM kuom chung' motegno. Na hichi chama kutokea mwaka wa 2005 tumejulikana kupigania wananchi. Tumejulikana kama chama ambayo ndio ilileta ugatuzi. Tumejulikana kama chama ambacho kinapigania haki za binadamu. Wakati ODM ilikuwa inaundwa, ODM iliundwa ili ilete maendeleo mashinani. Maendeleo kwa kila ward, maendeleo kwa kila county na mabadiliko ambayo inahusisha Wakenya wengi. E kinde ma ODM hingo higni 20, jotelo bendo siro ODM kuom nyayo dwaro mag dongruok mosebedo kaneno e loch mag sirikande mag gwenge. We are celebrating the party of the masses, the party of liberation, the party which brought freedom, the party ambayo imesimamia vijana, kina mama, person with disability na hata wale wazee. Chama ambacho leo kimetuletea ugatuzi. Tumepigania devolution. Na sasa hivi mimi nataka kuambia nyinyi vijana msipokaa imara na spirit ya ODM, devolution itanyongwa. National government mara kwa mara wanataka kucontrol hawa magavana. Governor e county ma Kisii Simba Arati onyero moko kuom jotelo mawachore ne wacho ni ODM ok ne nyal bago rombgi makawuono e county ma Kisii. Kuna wale walikuwa wanasema hakuna mtu ataingia stadium. Hapa ni wapi? Hebu waulize hapa ni wapi? Nimeambiwa hapa na Oledama kwamba mkutano ya kwanza kufanyika watu wamekaa namna hii, na nataka nichochee ndugu yangu wa Mombasa. Mkutano tukija Mombasa ikuwe kubwa kuliko hii. ODM chano bago romo maratipo mar hingo higni 20 e county ma Mombasa. Nyasi ma ibiro bagi e odiochienge adek chakre chieng' tarik 10 nyaka chieng' tarik 12 mar dwe mar 10 mar higani.